Gavana ma Kisumu migosi ngire Anyang Nyong'o opuoyo mokalo kambi mar Keda Ceramics International kuom yawo bad kambinoero e gwenge mag Miwani e kaunti ma Kisumu. Ngire Nyong'o ne olero ni kambinoero biro konyo e ting'o malo uchumi mar kaunti ma Kisumu kaachiel koda kedo kod nok mar tije e kaunti no, ka bende ne okweyo weg kambinoero mondo one ni gichiwo thuolo ma mbele mag tije ne jogweko ma bende wuok e alwora ma kuonde gweko. Migosi Nyong'o bende ne oyango ni gichano mar bedo koda romo koda joket mwandu mawuok e pinje maoko chakre chieng' tarik 25 nyaka chieng' tarik 26 mar dwe mar 9 mar higanieri mar mondo mi gisidh kaunti ma Kisumu kaka achiel kuom bombe mag ohala mayudore e alwora mar nam Lolwe. To komachielo jata tije kambinoero migosi Kineli wacho ni kambinoero ma bende loso tiles biro chako tich ayanga e dwe mar 6 mar higanieri, ka olero ni e kinde nieri to pod gidhi mbele koda gedo mag factories to kod udi mamoko. Bende wacho ni kambi mar Keda Ceramics en kambi maduong' mogik maloso mwandu mag ceramic e piny noero mar Asia. Ne oyango ni kambi noero nochako tich ayanga e pacho kaendi e higa mar 2016 e kaunti ma Kajiado, kama ne gikete omenda madirom siling bilion 7. Kano wuoyo koda jofwambo e kaunti noero ma Kisumu, migosi Lee ne owacho ni giseketo omenda madirom bilion 16 mar yawo bad kambi noero e gwenge mag Miwani mayudore e kaunti ma Kisumu, kendo gigeto ndiko ji madirom 500 e tielo mokwongo ma kambi noero biro chako tich ayanga. Migosi Lee bende ne olero ni Kisumu nigi lwasi maber magweko mag timo ohala makamano, ka olero ni Kisumu en kama ber maloyo ma bende nigi yot mar tero mwandu e pinje maoko kaka pinje machiegni koda piny Kenya kaka piny mar Uganda. We started the first ceramic factory in Kenya since 2016 in Kajiado. The Kajiado factory covers 60 acres of land, and we've invested directly 7 billion Kenyan shilling in Kajiado factory. So right now, due to the market demands and other factors, we would like to expand to Kisumu. So Kisumu factory, right now, we have already acquired 150 acres of land in Miwani. And we are going to invest an estimate of 16 billion Kenyan shilling. We planned 5 different production lines in Miwani factory. So the first production line, we are going to start from the June next month, that is next month. So hopefully we're trying to complete the construction and installment. We hopefully that we can start production by the end of this year. So the first production line, we are going to create directly 500 jobs to Kenya. And the farm is investing, as Mr. Lee has said, 16 billion shillings on this major project, and this is a major injection into the Kenyan economy at a time when we need more investments to improve our gross domestic product as against our external debt. Further, they will use the Kisumu port to export the finished product to other parts of East and Central Africa. And with the arrival here of the meter gauge railway, if it need be, some of the products will be exported up country in Kenya itself. I have, however, instructed them to ensure they give top priority to our own people when employing staff, and they are doing that. Not everybody can be employed. It will be on a competitive and fair basis. And we'd like people to understand that more and more investments will be coming into Kisumu if we welcome our new arrivals with open arms. They can only outsource for very technical jobs. I'm quite sure that not everything will be done at the factories. Some of the Juakali industries may find themselves fabricating certain things that are needed in industry.
Of course, the food industry will benefit a great deal of feeding those people working at the factory. And I'm sure that Miwani area, also expecting the special economic zone to come, is going to be a great industrial hub in Western Kenya.